Nyakorongo juang dakika oskadha paga bich tok sa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mano mar pinya. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 19 dwe mar auchiel Nyakorongo juang. Odiochieng' maket kod ma higa ka higa. Piny ngima hingo odiochieng' tuo mar sickle cell. Dholuo luongo sickle cell ni tuo ringa mano mar remo. Kinde mabende kori puonjo oganda ni tuo mar ringa mar remo ni en tuo machal nade, kite chal nade, to thieth mar Nyakorongo juang chal nade, gi yore mabende ng'ato nyalo kedo kode. Omiyo kiny ma kawuono en puonj makare mabende odhi bedo godo Nyakorongo juang. Ka bende wacho ni tuo ma kama bende gwenge moja thoro mako. Iwacho ni gin tropical regions. Ang'eni matut kotende kod ma wantiere gi daktari mabende biro bedo kaleronwa ahinya. Pod nitiere koda ote mora mora lai mago tema chokare deka auchiel nono. Mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Isumnwa paro ote mintiere godo abiro bedo ka penjo mar mondo miduoki. Adaro mar mondo mi arwak welo mabende antiere godo. Achaka nyogi daktari masenyisi mano Dr. Moses Apela, laktar mago ganda mantiere koda sickle cell. Daktari, arwaki ni machiegni nyalo mna kao thuolo mar moso Nyakorongo juang. Erokamano, Nyakorongo juang. Agwero kamano kuom odiochieng' ma kawuono biro kae mondo wapuonjo oganda wa mar joluo e tuo mar remo ma kawuono wadwa twake niendi. Erokamano ahinya kendo machiegni. Mar ariyo Nyakorongo juang bende antiere gi Eunice Achieng' en jaket gi tuo mano mar ringa mar remo. Eunice in bende arwaki ikaw thuolo mar moso Nyakorongo. Nyakorongo amoso uo yaure Nyasaye ber chente sechete and akawo erokamano kuom nafas mondo watwak ni mar tuo ringa mar remo nikech kawuono wanyalo wacho ni en birthday wa koka jok man gi tuo ringa mar remo. Erokamano ahinya kendo machiegni. Bende Nyakorongo juang antiere gi Peter Hago jasa chenro mano mar riwruok mong'ere kaka Sickle Cell Foundation machiegni. Erokamano ahinya Nyakorongo juang kamoro amora ma untie kendo winjo dwondwa. Akone Nyasaye erokamano mar mondo mi wachop kae kawuono mondo wapuonjre uru mondo waka ka wagoyo atua mbele kuom weche mag tuo mar ringa mar remo kata sickle cell kaka jo wasungu luonge. Erokamano ahinya kendo machiegni. Eunice wacho ni kawuono en birthday to bende en geno mara ni nyasi makama ibiro bed ka ihingo e gwenge mopogore opogore. Samoro celebrations makama gitimo kanye kawuono? Kawuono jo ka Ministry of Health biro bedo ka celebrate e county mar Kilifi, Vipingo, e grounds meke Vipingo. Koro kawuono gibiro timo ne ji screening, gibiro wuoyo gi ji, gibiro cancel ji, kaito bende ji ma Kilifi biro wacho koka gisebedo ka gidak, koka ithiedho gi, koka gintie koka jok man gi tuo ringa mar remo kendo biro bedo kendo gi blood donations. Ji biro golo remo mondo kony jok ma dak gi tuo ringa ni. Makoro odiochieng' ma kawuono ken celebrations kingo nyasi makama kochune mane jok mantiere koda tuo mar ringa mar remo kende machupie kanyo. Jopiny orwake, jok madwa golo remo, jok michune gi puonj bende e kin mamoko. Kata daktari biro nyiso bang'e it's important mondo ing'e your genotype. Akia genotype iluongo nade gi dholuo. But and very important nikech kanyo miyo jonyuol kapok inyuomo ng'ato nyaka ing'e status ni nikech kamano koko wabiro ng'eyo koka wakonyo nyithindo kata wanyalo temo mondo kik wa spread tuo ringa ni by just doing screening and also knowing your genotype. Erokamano ahinya. Bende makile penjo daktari, ng'eni ji winjo mana ni sickle cell anemia tuo ringa mar remo en ang'o? Tuo ringa mar remo ni kaka wasewache ni en tuo mar remo. Number one en ni tuo ni wayude e kinde wagole kuom jonyuolwa. Matiende ni mondo mi nyathi onyuol ni en gi tuo mar ringa nyaka obed ni jonyuol gi ne ntiere gi gini gigole e generation gi machon. Koro sama nyathi bire hospital mondo watim ne diagnosis mwayude ni koro en go nyaka obed ni ne en gima no owuok e line mar anyuola no endo. Onge kaka onyalo biro ka onge anyuola. To bende obedo kuom ji ariyo.
ok en ng'at achiel kende, matiende ni mama gi baba nyaka bed ni ne gin gi gini mondo mi gibi ginyuol nyathini. Makoro kinde mathoth iyudo kata mana ka anyuola samoro kata mana familia nitiere gi nyithindo mohewo kata achiel mantiere gi tuo mar ringa mar remo, manyiso ni samoro wuongi gi min-gi na gin carriers, iwacho ni genes. Wawacho ni gin carriers. To mondo mi wayudi ni inyuolo nyathi man gi sickle cell ama tuo mar ringa mar remo, matiende ni mama gi baba gin carrier, to carrier ni en ang'o? Matiende abwache gi ni samirango genotype mar ng'ato, nitiere ng'at ma sama wanyuol mama gi baba golo kodhi, koro ewi kodhi cha nitiere gik moko ariyo mwarango ga, nikech sama inyuolo nyathi kodhi mar baba gi mar mama nyaka bedie. Koro samoro inyalo yudo ka mama ne okawo kodhi moro, kodhi achiel ber to kodhi achiel ok ber. Baba bende koni sama ne oginene obo yudo kodhi achiel maber to achiel moro ok ber. Koro mok ber ni ka mama ogolo achiel mok ber to baba bo ogolo achiel mok ber, to koro matiende ni nyathini dhi yudo ariyo mok ber, mamani makelo tuo mar ringa ni. Koro nonro wachonwa ni ji ariyo magin carrier ka gibiro e keny, yot mondo giyud nyathi man gi tuo mar ringa mar remo atamalo 25. To bende atamalo 50 wanyalo yudo ni gin carrier ma wacho cha. To atamalo 50 wayudo ni atamalo 25 gibedo masawa. Makoro nyiso ni ya familia iwacho ni ka miyo gi wuoro ni en gin carriers, nyathi achiel kata mana mamoko nyalo yudo sickle cell e kind mamoko. Ng'eni mano duto to ibiro bedo kileronwa mar mondo mi ng'ato ng'e kata ni en carrier. Yes. Otim nang'o dong' ng'eni dhi bedo kileronwa. Kata kamano warwak bende Peter Ahago. Peter Ahago in jata chenro mar Children's Sickle Cell Foundation. Tijo motimo hien mane? Erokamano ahinya. Kama watie gaw mar Children's Sickle Cell Foundation, watimo yore mang'eny. Achiel kuomgi en chiwo puonj, achiel kuomgi en ng'eyo ni to jok ma bende pok obedo gi ng'eyo ni to tuo mar remo ni en tuo mane. Koro wapuonjo ji mondo ng'e ni tuo ni en mane, to jok moyudi ni kod tuo ni watemo mondo mi ng'e ni to giyudo thieth e yo maber kata midwaro, nikech chien kacha ne wayudo ni tuo ni osebedo kodwa kuom higni mang'eny. Sani king'iyo nyaka ne tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni chakwe en higni 110. To oganda wa osebedo ka ji ni kod thagruok, nyithindo tho, kendo ji ong'eyo ni en tuo mok thiedhre. To kane jolony magwa ma wantiere go otimo research ma kendo giyudo puonj, to wayudo ni en tuo ma ng'ato nyalo dak go ka imiye arita maber, nikech jolony oseyudre ni nitiere yien ma ginyalo tiyogo, nitiere kaka inyalo puonjgi mondo gibed kod arita maber. Koro watemo mondo mi wanyis jogi ni nitiere geno kendo ginyalo dak e yo maber kaka ng'ata nyalo dak koritgi e yo maber, ka gidhi e hospital giyudo yath kendo giyudo puonj kendo gibedo gi ng'eyo, nikech ka ok ing'eyo gimoro to tiende ni gimok ing'eyo no ibiro yudo chandruok. Iwacho ni koso ng'eyo kelo chandruok. Koro mae momiyo watiyo tijni mar mondo mi oganda wa odag gi yo maber, nikech wang'eyo ni ng'enyne owuok kuonde ma kaka Kenya ka, thurwa yo Nyanza kucha, ng'eny nyithindwa inyuolo kod tuo ni, kendo ng'eny jowa ni kod kido mar chwech mar sickle cell, kata wacho ni genotype ma iwinjo
nyaminwa wacho ni tok ging'eyo. Tiparo ni nango mene gwenge kaka Nyanza, hiwacho ni gwenge mag coast, hiwacho ni tropical regions ema bende tuo ma kamae jathoro yudo. Aparo ni jalony marwa nitiere kae mabe gisetimo research kanyo gibiro medo leronwa kabisa nikech awiye wayudo ni tuo ni kuonde masuna ne ng'enyie kabisa. King'iyo kaka koro e Kenya waka, Western Kenya, Northern Tanzania and Eastern Uganda. Ineno ni wadak aluora mar Lake Victoria. To nitiere suna makelo remo. Koro tuo mar ringa mar remo ni to kod malaria nitiere kaka gimakre. Koro daktari biro lero nwa mathoth kor kamano. Koro magi achiel kuom gik mwatimo ka migao maro Mercy Cell Foundation. To kae kenda biro kaka be caregiver ng'at man gi nyithindo mantiere kod tuo ni. Koro kanyo bende abiro mana medo lero ni jonyuol ma nyithindgi ni kod tuo mar ringa mar remo ok onego wajwang'gi, onego wamigi arita maber nikech ng'eny jonyuol osenyisi ni kinyuolo nyathi tiyudo ka ni en gi tuo. Samoro ji ok ong'e ni en tuo mane, tikoni mano nyathi makoro biro mna tho, mano nyathi mok nyal dak. Ndikono ni joma osetho mang'eny kabisa. Tadier chien kacha ne githo nikech ng'eyo ne ji onge, ne pod ok otim nonro boyud ni nyithindogi inyalo rit maber badagi kaka mana jok mamoko. Kagi dhi e osuptal, daktari ng'iyogi kendo pimogi kendo timonegi thieth madwarore. Erokamano ahinya. Eunice en achiel kuom jogo eko ma bende odak kod tuo mar ringa mar remo. To Eunice iluongo ni warrior. Mago iwacho ni jo ratego. Eunice mana kinyalo mana nyisowa sigandi kaluwore kod tuo ma kama. Ichak dwa gi hiki in thuolo. An gi ni 44. Prang'wen gang'wen. Tok ichal kata. Prang'wen gang'wen, yes. Kendo noyud tuo ni ira wuonwa gi minwa notera ma opima nan gi 8 months. Dweche aboro. Gadha. To na wan ji adek e familia wa man gi tuo ni. Nyaminwa maduong' en carrier koka laktar nosewacho. To ibro yudo ka familia inyalo yudo nyithindo 3, moko 5, moko inyalo yudo kata nyathi achiel, moko be ok yudi. Koro koka daktari biro nyiso ji koka malaria gi tuo ringa are connected. Obro nyiso wa koka nikech gima sefwenyo wazazi waherore to wan ka nikech ndalo mana anonyuola ji nokuwo wach tuo ni. Nyithindo ni pandoga kata familia ji matin nong'ega ni atuo. Koro ji wachoga ni tuo ne cha. To sani inyalo yudo kata familia moro na nitie carrier. Koro iyudo sani en gi nyithi nyiminega moko koro yudo nyithindo man gi tuo ni. Koro ndalo mana anabedo koka nadongo no take a lot of time kapok an koka Eunice I accepted. Na accept koro ka achopo teenager. Koka wacho ni koro mae tuo ma an go. To nosenyisi ni ma en tuo ma timo ji nade ma ning'eye koro. Nikech pile mama nakwera ni we tuga ahinya. Onegi yue modh pi tug matin. Kiki donje swimming pool. Anto naeroga donje swimming pool ahinya to mano nen trigger a lot of crisis kana dongo. To koro biro miyo kadhi school kata dala adek, seche moko wik achiel, seche moko dweche adek, an mana osiptal. Koro daktari noko ng'e ni ang'o matima, ong'eyo lakini ok onyal nyisa ni onego kik itim kama, okibidak ichop kama. Daktari noko nyisa mago. An mago abira yudo koka asechako wach
timo advocacy kokinyisa ni ji ni kwero ni ok inyal reach certain ages an no kokwera mano chutho wacho no kichopo higni 18 sani nitie jok ma odak nyaka 100 Kenya kae anyalo wacho ni the oldest maserumogo en 70 years koro kik ng'ato wuondu ni tuo ringani biro miyo nyathini ok dak koka chon koka Peter osenyisowa kae ji dak mang'eny nikech sani nitie research mang'eny madhi e wach tuoni chon nimiyowa mana yedhe 2 3 nimiyaga yath mar rem kendo nimiyaga folic kendo nimiya yadh malaria to yedhe gi ema adongogo pile ka pile nyaka imuony sani gisemedo yath moro miluongo ni hydroxyurea koro yadhno ema konyo jotuo ringa kata ka en yadh jo kansa pod okonyo jotuo ringa nikech kelo gimoro ma daktari biro wacho omedo wa fetal hemoglobin makonyo wa dhaw e dendwa nikech denda dhaw ga pile ka pile nikech wach sickling tuo ringa go ka bede e denda pile ka pile nikech kata remba ok nyal dok koka mari iluongo ni cycle mar remo e del kao ndalo 120 to wan makao between ndalo 10 kata 20 koro ineno kaka del tiyo mang'eny nikech wach remo to kendo dendi kao remo gi oxygen to seche moko kok iyudo remo mang'eny ok ionge oxygen mang'eny e dendi gima timore body organs chako fail koro chako yudo gik moko koka leg ulcers AVN gi gik moko kamano ageni biro bedo kilerono matut kata kamano daktari nikech aneno ka ote mathoth osechako donjo ka nisenyisowa ni tuo ringa mar remo ni kaka omako ji en mano kinyisowa ni otimo ji nade mar ariyo nikech ang'eni kaka seche ma ote donjo mar mondo mi nyikwa Ramgajwang' ng'e tuo ni e yo makare inyisowa ni tuo ni ka ng'ato nitiere godo ng'ato yude ka nitiere gi higni kata dweche adi to ranyisi magimo biro godo bang'i biro bedo kileronwa relationship mar suna gi sickle cell mokwongo tuo mar ringa ni en gima inyuoligo matiende ni kane intiere ich no osedonjo kuomi to koro kuma bo pogore ni kumibo fwenye nitiere jok mifwenyo chon to nitiere nyithindo ma ifwenyo moleo to fwenyo chon gi fwenyo moleo nyalo bedo e yore mopogore namba achiel nitiere jok ma gibedo ni nyathi bedo ka tuore lakini nikech wan e gwenge kucha samoro osiptal bor kodwa ok wadhi e osiptal ama seche moko bende dalili gi chalo gi jowa machon ne wacho ni gin chira koro giwacho ni nyathini chira more matime teruru nyathini ka jalemo teruru ka juoga bang'e to ng'eny gi nonro wacho ni ok giyudga mondo gi celebrate the 5th birthday e ndalo machon matiende ne gi hinyo tho kapok ochopo higni gi mag 5 to kata ka githo to onge nonro manitimo mondo mi ging'en tang'ono momiyo nyathini notimre nade notho namba 2 ni sami sebedo gi tuo mar ringa mar remo matiende ni ne onyuoli kode dalili ge chalo nade namba 1 ma nyathini inyalo neno kuome en ni onyalo bedo gi wang'e bedo ratong' mano gima achiel mibokwongo neno kuom nyathini dong wang' ratong' nyakalacho ni en kata mana jaundice nyithindo mantiere koro waluonge gi kizungu ni jaundice koro jaundice ni nitiere tieng' diriyo nitiere achiel mwaluongo ni physiological jaundice to nitiere pathological jaundice koro physiological jaundice en obedo kuom nyathi monyuoli ka wik achiel gi wik 2 mogik sama onyuole koro koineno ka wang' nyathi obedo mayelo ama maratong' ok en ranyisi mogik ni nyathini nyalo bedo gang'o gi tuo mar ringa
Apana, nitiere nyalo bedo ni ok nigol nyathini oko mondo yud chieng' moromo. Koro nyalo bedo gi wang' maratong'. But sasa mineno nyathi ka wang' bedo maratong', tere e daktari mondo range mondo en mong'isi ni en physiological jaundice koso en pathological jaundice. To ka nosebedo gi nonro moro kata anyuola moro nosebedo ga godo chon, to koro miyowa wabedo gi paro mamalo ni wanyalo bedo ni mae en tuo mar ringa ni ema osechako nyathini, to koro watimo ne test mapema sechego. To kapo ni en nikech nyathine nitiere yore moko manobedo either e kar nyuol ka mowayudo ka remb nyathini o break down e hali mamalo mamiyo yudo jaundice, to warekebisha jaundice no endo to nyathino duga sawa. Koro matiende ni tuo ni en ni wang'eyo ni remb ng'ama ni kawaida ma kaka onego bed ni bedo, onego bed shape mar tong' cha waluonge ni oval shape. To joma nitiere gi tuo mar ringa mar remo ni gin rembgi ochalo gi msumeno moro ming'ado godo lum wang'ado godo dala cha, miluongo ni sickle. Mane kuma nying mar sickle cell nowuok. Ranyisi mwaneno kata mana toku e mwaneno kaini. Matiende ne en sickle. Koro sama en sickle ni obedo koro ringa. To matiende ni remo mari ma kawaida entiere gi tije motiye dendi. Tich mokwongo en ni onego bed noting'o oxygen. Mondo mi iyud oxygen ni en kaka chiemo mar dendi. Namba 2, oting'o nutrients. Koro sama in gi tuo rembi ni gi sickles gieki, to matiende ni okonyal budho ndalo monego bed no budhe dendi. Remo ma kawaida onego bed ni ndalo 120. Bang' mano to kethore to kendo moro losore immediately ma in ok ing'eyo kata. To maro mar sickle ni endi en okonyal dhi e ndalo moromogo. Nonro waneno ni mang'eny modhi kabisa e ndalo 40. Koro ndalo 40 gi koro iboyudo ka gisekethore, to dag kumigole remo cha pok obedo stimulated mondo ogol moro kendo. Koro gima nyathini ni bende kendo bobiro godo kopogore gi wang' mabedo maratong' ni rembe bobedo ga kadhi kane dhi piny. Koro matiende ni onyalo bedo yellow ama onyalo bedo very white, matiende ni oonge remo. To en nyathi ma kila mara en jamidekre, oyudo tuo koken homa, koken ofuolo, del machwakre achwaka, ma onge kata gimotimo. Mar adek, iboyudo ni nyathini onyalo chiewo gokinyi ama sa asaya. Sana nyithindo mapod tindo mantiere piny mar higa 5. Dalili mokwongo magikuongo biro ga godo e hospital ama ma janyuol nyalo neno en ni lwete nyalo kuot. Lith lwetege gi okuot dichiel. Ama kata bade ka okuot. Ama lith tielo. Kaluwore gi kaka wawacho ni remo gieki gin sickled. Matiende ni giringe leche. To ka gichopo kuma, nikech remo ma normal cha okete ina oval shape mani onyalo dhi e yore mora mantiere del e leche mag remo go. Kata mokagore. En gi way onyalo kunjore modonji moko barore. Lakini mag sickle gi gin gi tension moro ni oonge gi elasticity moro monyalo donjo kuma leche okagore. Koro kochopo kacha to gibarore. Ka gibarore to gin gi that uwezo mar ni gibiro to gimakore kama. Koro chalo gam. Samo makore mochalo gam to dino ler manende tero remo cha. Koro matiende ni remo manende agi koni ok nyal kalo mayot kadhi mbele, nikech kacho osedinore. Koro nyaka ang' okuodi. To samo kuot cha dendi bo react nikech o realize ni nitiere gima otimore kanyo. Koro nitiere gima luongo ni inflammatory markers nyaka set in. Inflammatory markers gi gin 3. Matiende ni oboyudo pain, redness gi swelling. Mago nyaka bedi. Koro emomiyo nyathini gima okwongo miboneno
ni nyathi ng'isi ni kae lit ama kun lit ni nyalo bedo kun mora mora kochakre wi nyaka tiendi. Mano gima nyathi biro godo e osiptal. Namba 4 en ni inyalo yudo ka en nyathi ma ok odongi gi chia kaka nyithindo moko, matiende ni en gi delayed milestones. Kirango samoro e gweng' kacha nitiere nyithindo manonyuol rika mage, lakini kirango moko gweko gin gisedongo to en odok ka en piny. Koro mano bende kaka janyuol onego bed ni penjori to ang'ono miyo nyathina ni ok odongo kaka nyithindo moko manonyuol e gweng' kae rika magi. Namba 5 ibo yudo ka onyalo bedo gi ich mokuot. Ich mokuot ni onyalo biro mapema ama onyalo biro modeko. To ich mokuot ni en obiro nikech nitiere gik ma wantiere godo e iwa kae mwaluongo ni internal organs, ma achiel kuom gi en adundo, moro en kidneys marwa iluongo ni nyarogno, wantiere gi liver, wantiere gi gimiluongo ni spleen cha iluongo nango gi tako. Koro magi sama remo niendi dhi e lechegi to nitiere uwezo ni gibende ginyalo dino leche mag organs mawachogi, to koro miyo organs gi tich matek mondo giti. Koro chalo ng'ama dhiga e gym. Sami dhi e gym cha, the first time kidhi e gym irandere, lakini kadri kakitemo imedo goyo gym cha to dendi kuot. Koro matiende ni iyudo gimiluongo ni hypertrophy, matiende ni cells magi increase in size but not in number. Koro ibrodo ka adundo ne okuot ama tako ne okuot. Koro sama okuot cha ting'eni ich bende nyaka timre nade, nyaka dongi. To gikoni to chire, piny ku to chire. Koro en nyathi ma dende onge. Makoro nikech ranyisi maketi kod mago bende dwa chalo na kata mnaka maga kwa shia kogi ni ng'ato yes, exactly. Ich kuot. Koro mar mondo mi janyuol yange ni ma en tuo kose mar ringa mar remo kata uyo. Ber kodhi osiptal mar. Ber kodhi osiptal. Exactly. Erokamano ahinya. Ng'eni daktari biro bedo kilero mathoth. En mana ni Peter Hago kaka jata chenro mar Sickle Cell Foundation in bende wacho kanyo ni nitiere gi nyithindo mirito mago modak kod tuo mar sickle cell. Arita mano mar tuo ni bende ok yot. Arita mare tek. Kinyiswa kotenre kod arita chiemo dibe ni nyithindo gichamo chiemo makende, yedhe e kindegi mabende jopiny ywak ramna SHA weche motenre kod mage kin mamoko. Erokamano ahinya. Arita mar nyathi man kod tuo mar ringa mar remo ok yot kaluwore gi gik miwinjo daktari owachogi. En nyathi ma ichako ng'ie kuwuok kamodake environment mar eodgi kae wuon. Nikech iyudo ka samoro kaka chien kucha nyathi ng'ich gidak e ot mang'ich ma en ng'ich throughout. Mano kende oromo kelo crisis. Nyathi sama koyo ng'ich ok orwakre maliet, nikech idwa ni seche ma koyo ng'ich to orwakre maliet, to kendo be seche ma piny liet to kendo bende ok ifunde, wacho ni funde, nikech seche mifunde ka piny liet to obedo gima waluongo gi kisungu ni obedo dehydrated. Tende ni samo sweat cha pi wuok e dende, to seche ma pi wuok e dende no remo ok bi yudo kaka ringo e del maber, to mano kelo crisis. Seche ma piny bende ng'ich obedo irwake maliet. Then korka chiemo bende miwacho ni chiemo maduong' en basic balance diet. Tok mana kaponi nitiere gimoro ma daktari oneno bunyisi ni nyathini onego bed ni chiemo machal kama kik imiye, nikech nitie moko miluongo ni allergy ma be nyalo yudo ng'ato ok ja sickle cell kende. Iyudo ni nitie jomoko ma kata kochamo tong' to dende kuot, kochamo chiemo moro to iyudo ka react gi dende. Kata ja sickle cell bende kaka dhano moro amora nitie chiemo ma samoro kotiyogo to iyudo ka react. Mane ma daktari nyalo nyisi ni ma kik imiye. To jonyuol samoro timo makosa ni, ko nyathi moro ne daktari okwero ni kik cham chiemo moro, tiyudo ka koro gikawo ni nyithindo te man gi sickle cell ok cham chiemo no. Ok en kamano. Gimoro amora ma timre e ngima nyathini ni, nikech sickle cell opogre.
ok en standard. Iyudo ka nitiere percentages. Ng'at moro samoro nigi mild, ng'at moro samoro nigi acute. Koro iyudo kaka dendgi respond to kaka chal opogre. Moro ibo yudo ka nitie gik moko cham, to moro nitie gik ma moro cham cha mohero kabisa. Koro gimo wawacho maduong' ni kik ikaw atua moro amora kapod ok iyudo ong'adi ni rieko kod daktari ema biro nyisi ni ma kum nyathini tim kama. Koro onge special diet minyalo wacho ni ja sickle cell en nyaka koro otim mana gimoro amora matimre ni nyathi nyaka daktari ni advice. To kod gimachielo, weche mag thieth. Sickle cell beche tek, wacho ni en expensive to manage. Iyudo ne e higa onego bedi ni koken a serious admission ma ng'ato tigo kata dwe achiel mana modhi ir daktari to nene to duogo samoro en mana gi crisis, to dhi daktari o manage to kod yath mutiyogo. Mano kendo kigo kwan no te higa achiel chiegni ni tiyo $250,000. To kapono nyalo bedo mano nyathi achiel. Kapono nyalo bedo ni koro bedo admitted, nikech nitie moko mabedo kata mana dweche 2 ward, bill biro maduong' kabisa. Koro mae ma koro wach weche mag okumba mag thieth koro donje ni onego bed ni nyathi ka nyathi mosepim boyo ni nigi sickle cell, janyuol okaw okumba mar thieth SHA. Onego bed ni janyuol nigo, to onego bed SHA ma bende tiyo, nikech nitie moko kog mosego simo, ane hospital SHA ok konya, ane kama biro maduong', SHA ochulo na mana kama to bill pod odong'o na maduong'. Nikech sani wanyalo goero kamano ne sirikal. Chien kuchocho ne weche mag sickle cell gi sirikal ok ne wuoye, to sani king'iyo guideline mag thieth tiyudo ka sickle cell bende iluongo nyinge. Tende ni sirikal ose recognize ni wach sickle cell di bende en tuo mana kaka mamoko, to nego bende keti ne budget maseche makata nyathi man gi sickle cell odhi e hospital tiyudo ka nitiere kama ichakogo. Koro ok wana marach kaka chon chande. Gimoro osechako timre, to mage achiel kuom gik mwatimo sundo sirikal ni jogi nyaka gidagi kendo gidagi gi ngima waluongo na dignified life. Nikech giming'e dhano kaka jo Kenya mamoko gichulo suru, to kendo gibedo, wanyalo wacho ni gin gi ratiro mar dwaro thieth ma gi onego bed ni giyudo. Erokamano ahinya. To bende Eunice isekedo kod tuo ni kuom thuolo mar higni 44. Ng'at nyalo penjo ni to Eunice isebedo kikedo kode nade? Chiemo michamo gin magi? Nitiere koda special diet kopogore gi mano, yedhe mitiyo godo, nikech niwacho ni nichako koda PenV, sani nitiere yedhe mopogore kaka hydro. PenV kana dongo naonge kata mna PenV, nikech ang'e ni nitie PenV, Palodrin, folic acid gi mamoko. Kopogore gi mano bende ibiro bedo kinyiswa course of treatment, nengo thieth osebedo nade? Chiemo machamo aonge special diet koka Peter wacho. Ahero chamo alot nikech kwanza susa, kachamo susa to mano aluongo ga ni blood booster, omedo na remo e del. Koro miya avoid blood transfusion mang'eny. Kendo matunda, bang' chiemo icham at least matunda achiel. Koro puonjno wabedo kata ko puonjo dani man dala, nitie matunda ma in go e puodho minyathi, susa inyalo pidho, alode medo remo ahinya, kendo omena miyo nyithindo vitamin omega 3. Kar miyo nyathi supplements seche moko, chak gi chiemo, mondo koro kisedhi ka daktari to daktari biro nyisi ni medne nyathi supplement ma kama. Kendo exercise, kata ka ok onego tim exercise mang'eny, ber kata ka itimo exercise matin,
inyalo wuotho, inyalo timo gik matin, ok exercise ma kendo keti mondo iol ahinya. To bech yath tek ahinya nikech ibiro yudo kata koka an seche moko daktari biro ndiko na kata hydroxyurea amuonya 4 per day nikech hydroxyurea imiyi koka dendi chal weight ni gi higani. Koro daktari biro nyisi inyalo muonyo 4, inyalo muonyo 3, inyalo muonyo 2 kata 1. Koro koka daktari biro ndikoni. To gima asefwenyo hydroxyurea ni tegemea kuma intie, county ma intie. Nikech county moko ibiro yudo iuse 50, moko giuse 70, moko achiel, moko giuse kata 100. Koro iyudo ni in kai inyalo kikwano kinyiewo achiel kata 50 in a month ti imuonyo 4. Mano wacho ni 200 per day emimuonyo yath achiel. Pok inyiewo folic, pain V pok inyiewo, pok inyiewo painkiller mitiyogo. Nikech koka Peter wacho, warrior ka warrior depend gi yath gi painkiller motiyogo. Nikech painkiller be sani beche be idho. Chon wanyiewoga painkiller 30, sani painkiller dhi 50 kata 100. Koro ineno, koro kiketo gigi te in a month, iyudo itiyo kata gi 50,000 kata 3,000. To kiki will kendo nyaki dhi hospital for check-up every month. Kendo kichaki medo bill no, to koro iyudo itiyo gi pesa mang'eny. Nikech kata sani koka SHA oketonwa nyaki chule per year. Kichulo mos, gisechako orona message ginyisa ni achul mos. But bei no pod ni malo. Jite ok nyal, lakini wamor koka Peter wacho, serikal noketo sani sickle cell screening ne nyathi moa nyuol kawuono. SHA chulo. It's part of the package mar sickle cell care. Koro onego wamed jiwo jogwa mondo obie SHA. SHA tiyo to kendo seche moko okoti to awacho ga ni otiyo. Koro nyaka ijitetea, nitie koka nyaka iketri imbe, chule mondo konyi. Koro chiemo koka nyisoga dani mandala marito nyithindo man gi tuo ringa mar remo, gima in go balanced diet. An chako katigo. To koro ok maanisha ni koro nyathi moro ok nyal tiyo gi chak. Inyalo yudo nyathi moro kendo ohero chak marach. No nyithindo kitigo no nang'o? Allergies. To crisis, how do you maintain karamna kinde mintiere gi crisis? Enang'o mitimo? Koro to crisis gibi kilo gango nikech ang'eni crisis bende mar mondo mi ng'ato bed godo. Iwacho ni ka nitiere exercises kaka mag goya bal manitimo to neno ka kelo di crisis makamago. To sani, how do you prevent yourself karamna from crisis? I avoid stress because stress is one of the triggers makeloga crisis e sickle cell. Stress ni en paro. Iparori mang'eny. Ineno seche moko nyithindo neno ni minwa gi wuonwa dhaw nikech atuo. Koso minwa gi wuonwa dhaw nikech abedo admitted atiyo gi pesa mang'eny. Koro seche moko ema nyisoga wazazi ket nyithindo obed gi peace. Stress. Ki avoid stress. Number 2, modh pi. Pi is very important. Awachoga pi e number 1 kiwa mar sickle cell. Kapok wadhi therapies moko. Keto number 3, muonyath, the check-up. Those are I call them the starter packs make a sickle cell. Nyaki dhi check-up, nyaki muonyath, nyaki imodh pi, iyueyo. Kata kitimo exercise, kikitim extreme exercises. Nikech kata chon ninyiswa ni ok wanyal idho ndege. Anase idho ndege ma wuotho mang'eny. Nikech wach sickle cell. Ema nyisoga ji iritori to bang from 2007 me mana bedo matue mana yudo crisis mana nyiso daktari ok anyal paro chieng' mana yudo kata acute chest pain kana dongo.
kata ni meda oxygen no poko meda okanyal paro. To transplant mora nikech aneno ka nitiere jok mantiere gi tuo mar sickle cell, jomoko itimonegi transplant, iwacho ni bone marrow transplant, jomoko itimonegi hip replacement, iwacho ni tuo kama ketho wang'. Myths and misconceptions ng'eny, samoro misewinjo ma iseneno, daktari boleronwa moko. Asetimo hip replacement 11 years ago, but kana chako onge laktar mananyisa ni ang'o ma thaga emomiyo onego atim surgery. Tena ginyisa ni you're too young to do the surgery. But nitie sani awuotho gi nyathi moro man gi higa 8, embe en gi AVN, iluonge ni AVN, daktari biro lero mano. To gino stress wuoyini nikech odwa tugo mpira, tinyise niya nyaki wuoth gi crutches, nyaki wuoth gi lit mondo gi luth mondo konyi to mondo kik iketh hip no, nikech en ga chogo ma koro chamore nikech onge oxygen gi remo ma flow kanyo. Koro nitie jok moko mag timo ga bone marrow transplant kendo gi sechango. Nitie moko motimo gene therapy ma osechango gi wach sickle cell. Koro wanyalo wacho sickle cell sani nigi thieth, lakini thieth no steps minyalo kawo mondo iyud thieth ni gi new therapies mantie gin pesa mang'eny. Ibro yudo ni gin million 10, million 20. Koro tegemea gi kumi ibiro yudo thieth. To bende samoro ok tim kata mana thieth ma kamago piny Kenya ka itimo ikram ne pinje mamoko maoko. Kata Tanzania gitime. But again daktari nyalo nyisowa nikech nonyisa kendo kimedi remo seche te. No, you're not a good candidate martimo bone marrow transplant. I don't know how true that is. Daktari kapok ako yo matin beni nyiso mathoth nikech ang'eni wadong gi matin dakika 25 mar mondo mwatiek twak makama. Penjo madhi bedo ka penji bang'e abro bedo ka penjo jopiny kata mana jopiny abro bedo ka kao patch jopiny mabende gisebedo ka gindiko ma iwacho ni free cancellation, iwacho ni counseling bende ni ka kidhi hospital ang'eni counseling ibro bedo kichulo. Koro kao that moment mar oro penjo. Daktari, penjo mathoth mabende UNICEF bedo ka penjo to ilerne ni kwaro mgajwang' nang'o mini chopo point ma samoro nyathi manyako kata nyathi mawuoyi akini jowuoyi bende timonegi hip replacement ibro bedo kinyisowa mar mondo mitimnegi hip replacement. Wenge gi bende samoro ineno ka ketho eyesight margi, alafu chuo bende chopo ga a point ma gintiere koda tuo ni timo duong' margi bende samoro chung'. Inyalo bana nyisowa. Kapok adhie mano ne nitiere penjo moro mi penja to nendo ka duoke. Sickle cell gi malaria exactly. We ok will kode koro. Matiende ni higni mokalo machon 19 something ne nitiere outbreak mar malaria. Mana kaka nyocha ne wabedo gi outbreak mar COVID ne en worldwide. To ji mang'eny notho nikech malaria ni. To nitiere jok moko manene gin ok ne githo, matiende ni ok ne giyudo tuo ni e hali mamalo. Koro nitiere ng'ato mane obedo gi paro ni ang'ono mane jogi nyalo bedo go momiyo gin malaria ni nobiro to konego gi. Koro no gombo mondo tim nonro. Ewi nonro ni nodhi to kao ji e area mane gini otimore ma ji nokotho, nokawo a certain number. Koro a certain number ni notemo mondo ranga ne remb jogi ni ere gimomiyo malaria ni noko complete the life cycle mare mondo mi ne negi. To e process mar timo nonro ni nitiere gin moro manoyudo ni jogi nigo machal ei remb gigi. Kano rango to noyudo ka remb gigi nitiere moko ma gin oval shape mane wawacho kae gi, to nitiere man gi tuo mar ringacha. Koro ne nyiso ni malaria ni ok ne nyal complete the life cycle nikech gitore piyo to girumo. Koro ok ne giyudo the severe forms ma malaria mondo mi onegi. Koro mane correlation between tuo mar ringa mar remo gi malaria. Now, jok ma koro nigi tuo mar ringa mar remo niendi, ginto to ka giyudo malaria to giyudo a very severe form mar malaria koro. Koro ginto ok wayienegi mondo giyud malaria, lakini jok ma wawacho ni kariaka ginto ginyalo survive malaria. Koro wabed gi difference mar kanyo.
ni gin kendo koro malaria ok nyal yudogi mayot ahinya, kata koyudogi to life cycle cha rumo piyo kapok ochopo mago Karius bende ok gimuony yath. Gin ok gimuony yath. Gin en ng'ato ma kawaida ma kata kiromo kode to kinyal ng'eyo nengo. Koro en pime mabomiyo mondo mi ng'e. Koro kinyal wacho ni an adwaro ng'ane nikech ok ane ka en gi dalili moro amora. To kipimo tipimo. Peter ewa. Kari an ng'ama chal koda ka. Peter ano komuony yath katu. Koro Peter ne athiedho nyithinde. Koro en Karia. Koro mondo mi nyithinde kandi bed gi gini en Karia to jaode cha bende Karia. To ema Eunice bende mondo mi obed gi sickle cell koro min gi nen Karia to baba gi nen Karia. Koro jogi kano romo ne gi kia. Lakini koro Eunice to ento kiromo kode to nitiere gik miboneno kuome tiwacho ni ento entiere gi gini. Koro waduoge penjo manendi penjo. Nitiere gik mwaluongo ni complications mag sickle cell. To apadi waboyudo time bende wawache kapok wachope complication. Mondo kika gengi nikech sare oseromo kaka yo matin koduogo to kore ler negi mar mondo mi kik asika ng'adi donge. Ne kon ga jwang sare gi dakika achiel ka yo matin aduogo bende gi ote magi kintiere godo koro riri yorgi wadhi bedo gi dakika matin, dakika 20 kende wako yo matin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Step into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit youtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mande panasa kwedidi ne kike udogi no but parne. Samara mara mai ni weni ketho weche. Onge gima nyalo lokore kidhauna. Nyiso ni Raj pok oduogo nyalo bedo ni apari ahinya. Nyaminwa, kik ibed kaka Varsha mano ringo neko. Parinito sewe gi jaode. Rajiv owayo Parinit moringo kamano. Anang'eyo midhiero ma un godo. To Rajiv oseweyo nyathi mowuok kae. Kiwacho adier gi timorega. Jomoko riwoga arus kasto giringo giwe mondegi. In kidwa ni nyathini noriw keny kendo, wan kae wanyalo miye ng'ato. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho
manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso ka ngeso sa parga chiel mamidhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro mgajwang dakika na bich tok sario marukinyi machiegni meno kang mar ariyo pod wadhi nyime gi puonj mano kotenre kod tuo mana maringa maremo kata mana sickle cell disease kabiri odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' maket kod ma. Wanyisi ni nyasi itimo counties mopogore opogore kitiere alwora mag counties makamagi idwaro kama bende oganda choke remo nyakoro mgajwang' idhi kacha mar mondo mi igol remo mar bendo in bendo omi puonj samoro in caregiver intiere gi nyithindo mantiere koda tuo mar sickle cell anemia magi kinde mabende ukao kang makamagi uchopo nyasi makama mar mondo mi puonju kapok aketho sa ang'eni yote bende kapok adonje daktari nang'adi kapok wadhi yweyo matin nyiso kotenre kod complications matuo makama kelo to bende nyiswa tests pim mage masamoro timo ne tuo mar sickle cell. Koro kadok kapok adonje complication nyaka wawuoye test monde nikech mondo mi yud complication nyaka pimi kore king'eni kara in kode. Test mwatimo sani ende gi ng'eny. Wantiere gi sama itero nyathi e siptal ma daktari obedo gi penjo ni nyathini nyalo bedo gi tuo maringa. Nitiere test ma idwaro mondo timne. Test number 1 waluongo ni full hemogram. Full hemogram though can specific test mar sickle cell lakini omi clue mar gimitiyo godo matiende ni ibo neno kiwango mar remo mar nyathini ochalo nade. Kuwuok kanyo to koro isebedo gi suspicion ni gima nyalo miyo mondo remb nyathini dog piny nitiere gine moko ma bende warango ka kiluongo ni white blood cells magi bodo ka gin malo ahinya bodo gimiluongo ni platelets magi ni malo amo dog piny kabisa. Koro magi gik ma daktari samose oro test cha to analyze then obedo gi decision ni koro mondo atim the next step mar pimo tuo maringa. Number 2 test mibotimo waluongo ni sickling test. Sickling test ni endi eni nyalo time kun mora mora kata mane gwenge wakocha. En test ma odwaro mana simple microscope kende. Then ging'ama nyalo rango matiende ni wagolo remo mar nyathi to wakete slide kaka moro mitimo mar malaria test cha to ntiere reagent muamede ye kanyo luongo ni sodium metabisulfite. Koro gini matiende ni kwakete kacha to ne wacho ni ki mayo remo gi oxygen for some time to gisiko laraka. Koro samodhi to kete microscope cha to nyalo neno gine gi remo gi moko mani sawa kande gi mantiere sickle then obo bedo gi clue. Lakini koro test ni onge gi specificity ni onyalo wacho ni ng'ani en true sickle cell ma wacho cha koso en carrier. Koro matiende ni wabodwaro mondo watimne test mar ariyo mwaluongo ni the gold standard testing. The gold standard testing wan god ariyo. Achiel ma wawacho ni en quantitative test to gi qualitative test. Quantitative matiende ni wanyalo kwano gi koro literally ni en achiel ariyo adek ang'wen to wamiyo gi percentage atamalo. Koro waluongo ni HB electrophoresis test ni en quantitative test. Koro HB electrophoresis ni en test ma kata kotimni e Kenya kata timni e piny mora mora to ka ogolo ni in godo to in godo, kogolo ni ionge godo to ionge go, kogolo ni in kare to in kare. Koro matiende ni watim test mar HB electrophoresis mondo wa confirm. The essence mar HB electrophoresis en ni onyalo timonwa diagnosis. Wanyalo ng'eyo ni nyathini nigo. To bende wanyalo tiyo kode en monitoring. Nito nyathi manowase yudo godo tuo maringa ni mwakete yath au winjo ka Eunice wacho ka yath moro ni hydroxyurea. Samotiyo gi hydroxyurea ni waduoga ni wang'eyo to progress mare chalo nadi. Wanyalo ng'eyo mana progress mare kwatimo ni HB electrophoresis moro bang' higa. Remember ni watimo ne moro sama noyude to achake yath bang' higa to watimo moro. Koro ntiere gima warango waluongo ntiere hemoglobin gine ma gin gikelo shida. Ntiere hemoglobin ma normal to ntiere hemoglobin ma gin abnormal. Kuom achiel kuom gi wan gi hemoglobin S. S ni ema kelo sickle cell.
to wantiere gi hemoglobin A en normal ma kila ng'ato nigo, to wantiere gi hemoglobin F ma waluongo ni fetal hemoglobin. Koro fetal hemoglobin en onego bed ni ka nyathi chopo higa mar 5 to onego bed ni oserumo e dendi nikech nogole kuom mama, lakini wantiere jok ma nyithindo moko mwayudo ka maggi pod odong' kani malo despite ni gisekalo higni 5. Koro kanyo kwaneno to wabedo gi question mark ni on what conditions mwanyalo bedo gi persistently elevated fetal hemoglobin. Matiende ni koro wachako suspect tuo mar engani. Koro sama wabotimo HB electrophoresis bang'e kwasechakie yath to warango ni for example kane nyathini nochak the first time HBS ne samoro 80% to F ne 20%. Koro onego bed ni kitiyo gi yath maber ma hydroxyurea to bang' higa kwa biro watimo moro to onego bed ni S mane nitiere 80 cha onego bed no duogo piny to F cha idho malo. To daktari nikech mos kuom ng'adi nikech sa yedhe gi ka ng'ato tiyo godo nikech kuom ranyisi dong nyinyi sinacho ni gitiyo godo odiochieng' kodiochieng' pile ka pile. To nitie kata mana kaka yedhe kitiyo godo aming'a, nitie kaka samoro bende ok tiyo makare. Nitiere waluongo ni side effect. Kata mana awacho ga ni kata chiemo mwachamo bende nigi side effect. Koro ka ochiwe e kiwango moko oluore nikech iwinjo ka Eunice wacho ni yadhni ichiwe kulingana gi weight mari gi age mari. Koro ka weight ni malo to weight ni piny to daktari omiyi yath ma weight ne ni malo to nyaka iyud complication. Matiende ni bodo gimiluongo ni bone marrow suppression. Bone marrow suppression ni en matiende ni nyathini kochake yath tibodo ka kendo koro en nyathi maonge ngufu. Osiko ol kano dhiga school koro samo muonye cha bang' seche 2-3 to oduogo en nyathi mool kabisa. Koro matiende ni samo wachake yadhni to wadwaro ga ni bang' wige 2 tiduogo hospital to watimo ni gimiluongo ni full hemogram. Full hemogram ni koro wadwaro ng'oni to iyudo gimiluongo ni bone marrow suppression. Kiyudo bone marrow suppression to nitiere gik waboneno ka kiwango mar rembi odok piny moingo kaka ni wachako. Rateke mag dendi ng'eni rateke ke mamiyo gine magikedo ni e tuoche matindo tindo mawuok gi bende giboduogo ka kapo ka dhier Peter daktari be nitiere penjo mathoth maneno ko ganda penja na penji kotende kod myths and misconceptions jomoko wacho ni nitiere higa ma samoro nyathi ok chopi diwach nang an gima wacho ga ni ka ng'ato penja penjo makamano ta penje ni ng'among'e ga tho mar ng'ato Nyasaye mong'eyo. To e clinic mara mana ran sani anatiyo gi kambi miluongo ni German Doctors. Wantiere gi jotuo 1276 mano nonro mane watimo last December. Masani pok watimo moro matiende ni onyalo bedo na oingo mokalo kanyo. Jatuo na maduong' mogik mantiere clinic na en 56. Koro matiende ni onge specific date ama time. Miyo kosonga wuoro. En ng'ama miyo. To Eunice kai bende uneno en gi 44 years. Nikichocho ni tuo kama daktari nikech magi akene na achiel kuom myths and misconceptions mantiere. Iwacho ni samoro nyithindo manyiri dak kod aming'a kaluwore ni gidhi e dwe. Ng'eni mago bende gin mana myths to chuo samoro otieko piyo kaluwore ni gino gidhi e dwe mano monthly periods. Nikech time abwacho niya tuo mar engani it doesn't matter ni in ng'ama miyo kata in ng'ama dichuo. Gima nitiere en ni yud thieth makare to luri gi chike ma daktari ong'isi. Iwinjo gik ma Eunice opuonjo ni ma kik itim modh pi mang'eny, kik ituga ahinya, muony yadhi, stress werigo. Then an gima wacho ga ni clinic en a must. Mamano to kata Peter watiyo godo ng'eyo ager ga kabisa kochopo kuom ka clinic. Adwaro ni iluri gi clinic kata sama ne wagomba ka gi Eunice ka yanyise ni ng'en clinic to nyaki bi. Koro matiende ni mago gik makitimo miluri go to nyathini dak. Clinic emung'iyo kaka chal mar nyathini tiere. Yes, wadwa ni gibiro bang' ndalo ka ndalo to wacheko gi iwinjo complications moko ma wawacho ka mondo mi wa avoid complications gi. Nitiere moko mi bobiro mayot minyalo neno in gi wang'i kaka ng'ama bedo katayo jatuoni. To nitiere moko mokibi neno ma ane daktari nyaka bi maneni. Ero kama na enya Eunice akene the clinic, how often do you go to the clinic? I do it. Someone wacho ni sechopo higni man onia. Clinic nyaka dhiga especially sama adwa safiri matin. Nyaka dhi e clinic, nyaka ng'i remba koka daktari wacho test mar hemoglobin, urinalysis, kendo wachek any other thing ma daktari nyalo wacho ni ng'i magima kapok ka travel.
ema nyiso gaji kata sani kwa dwa dhi dala ka dwa dhi Homa Bay nyaka muony yadh malaria 2 weeks kapok ka travel. Nyalo bedo ni Naomi ni mano chuno kapok i travel kapok idhi wuoth nyaka tim tests makamago. Nyaka tim nikech ikia koka dendi chal nikech kidhi e ndege seche moko onge oxygen mang'eny koro nyaka ing'eri how is your body kapok i travel. It's very important. Chon daktari na nok jiuji mondo osafiri chon ninyisowa ni onge okinyal but now it's possible. Erokamano ahinya. To bende wach machielo ma bende Peter adwaro mar mondo mi ler ne nyikwaro Mgejwang' nikech ang'e ni tuoche maket kod mana kaka nosecho ni nitie myths gi misconceptions. Ng'anyalo wacho ni to nyathi minyuolo ni dibed ni chira ema luwi kosang'o impact mano mag sickle cell matuo mar sickle cell osekelo kata mana e miere mopogore opogore nikech nyaka sani wagini wantiere 21st century. Nitiere kata mana nyithindo mipando ma samoro ok yud kata mana thieth. Erokamano chien kacha ndalo machon ninyalo yudo ni ng'ama miyo kende dala moro mama ni onyuolo kata nyithindo 8 to thote ji no kong'e nang'o manego nyithindogi mama ne yudo ka joluo ne koni koro kelne nyieke kata mama ne riembo kiparo ni en mama ma kothe rach omiyo onyuolo nyithindo to tho onyuolo nyithindo to tho to kata koko thote onyuolo nyithindo moko tho moko nitie koro moko ne riembo moko ne wuok yudo no dhi otedo kamachielo to kamachielo motedeni to kendo be konyuolo nyithindo to nyithindo daka ne ji ok ong'eyo ni sickle cell ne samoro ne nitie kodwa ndalono to ne ji ok ong'eyo ang'eya koro kata mana sani ng'enyne iyudo ka yud ni nyathi nigi tuo mar sickle cell baba gi mama ka lweny chakre ibo yudo ka baba samoro wacho ni mama ni gini wan pok wanene rembwa ka en tuo mar remo ya kodi thuru to kata mama be nyalo wacho ni an thuru aonge mae tuo mae dalane lweny chakre ka to enena lweny ma kwe koro onge yudo kata ka nyathi oneno ka jonyuol ne dhawo sate mago gik ma kendo be nyalo miyo nyathi tho nikech stress koro gima duong' ma wadwa ni mondo oganda winji kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ng'enywa ni kod gimiluongo ni kido mar remo mar sickle cell en mana ni ji ok ong'eyo koro onego bedi ni sechegi sana jowa matindo mapango donje keny odhi mondo ong'e status gi mondo kata ka wuod ng'ato biro ni okoni iberna adwa ni mondo wadagi to ikoni abenda neno ke iromo dak koda to wadhi wapimre mondi to ka giyudo ni gin carriers kaka koro wawacho ni gin kod kido mar remo ni to ber mondo mi kik giendelea gi kendino to ka gineno mondo mi ogeng landruok to be kaponi nikech samoro hera mudho to kaponi gi hero bedo mudho to hero bro beda mudho to koro ging'eyo ni waherre to kaka walure kod kaka dendwa chal wanyalo yudo nyithindo man gi sickle cell koro mae bro miyo gini ok bed kod buok kendo ok kel dhaw kaponi Nyasaye ogwedhogi giyudo nyathi man gi sickle cell to machielo mogik ma medo e thieth ka en gima onego bed ni e dispensary ma e gweng' cha nitiere ng'at ma jalony to magi achiel kuom gik ma Children's Sickle Cell Foundation timo what train CHP sani luongo ni CHPs ma iyudo ka sani wan kod MOU gi Mugori County, Nairobi County, Kisumu County, Mombasa County what train CHPs go nikech wadwa ni mondo primary health care chakre piny e gweng' kacha nikech iyudo ka sani ka nyathi ma ja sickle cell oyudo crisis gotieno for example gweng' andingo panga piny kucha mna kode Kisumu level 5 kata referral moraro mantie machiegni to seche mamae timre ohinyre koro magi gin gik ma onego bed ni wasani wawuoye mondo mi jowa
mantie tayari gi sickle cell odag gi ngima maber madwarore. Erokamano ahinya. Gisana dwaro mar mondo mi akaw penjo mopogore opogore to penjo mathoth aneno ka dhi ne daktari. Koro daktari biro temo mano mar lero ne gimana mapiyo piyo nikech koro wantiere wang' jowi. Ntiere Faith Nandia wacho ni thank you Dr. Moses, you've really walked us through this journey. May our good Lord shower you with blessings. Aparo ni mena chiel kuom jogo eko mabiro bedo kaneni. Ntiere Victoria Maua wacho ni daktari miwa namba ne an janyuol mar sikla kata sani ane subtal gi very severe malaria mosahinya. Ahinya kinde gi mabende ng'eni koth chwe tuo mano mar malaria bende ng'eny. Ibiro bedo kinyisogi kaka nego bende gi prevent themselves. Abraham Udhis wacho ni kasono kayo ng'ato ng'ama nigi tuo remo kasto ukai inyalo yudo tuo no. Aparo ni duoka doka mago kapaka kamo. Kamano. Gengo malaria ng'ama nigi tuo maringa. Namba achiel wacho ni wachak gi aluora marwa. Wa make sure ni waninde treated mosquito nets. Kik wabed kuoni mantiere gi pi ma ochung'. Kik wabed kuoni ma oyugno. Mano prevention mondi. Then wantiere gi mosquito repellent oils. Magi wanyalo ga wicho. Sana malaria, mosquito mamiyowa malaria omako ga ji, okayo ji sana godhiambo. Kar godhiambo kumoro magotieno cha. Koro kochopo godhiambo wanyalo yudo mogi, wawichgi. Then e gwengewa makaluo to waketo gi yath miluongo ni Palodrin. Koro ginto gimuonye the entire time margi. Jotuo mantiere Nairobi ka ginto sama gidwa dhi e safari mar dala to waketo gi yath mar Palodrin. Mano wageng'o gi kabisa. To sasa ma okochuno ni nyaka inyalo tiyo gi magi te to pod malaria ni maki. Koro matiende ni sasa miwinjo ka in gi ng'ikruok mar del, tafadhali dhi e osiptal machiegni kodi mondo pimi malaria. Koyude to thiedhe. Mana mamoko mabende nyalo dwoko mapiyo piyo. Ntiere mamoko nyaka romga jong moko bipendo daktari nikech ne giselose motelo. Koro nyalo dok e chakruok. Mano mar chenro makama ibiro bedo kineno ote makamago. Ang'o momiyo ni sickle cell ifwenyo ok nyal moko ifwenyo chon to moko budho to kodeko mogik nyathi nyalo kawo higni adi tiyude gi tuo no. Namba achiel sani endi wantiere gi gimiluongo ni newborn screening. Newborn screening matiende ni watime samonyuol nyathicha. To nitiere siptande masani nyalo time to oken widely nitiere ma inyalo wach ni nyalo time kila mahali, lakini wantiere gi Jaramogi Oginga Odinga timo newborn screening. But kai luo puonj manende wawacho ni nitiere gimiluongo ni fetal hemoglobin gi S hemoglobin. Koro joma nitiere gi fetal hemoglobin ma margi ni malo gin ginyalo bedo gi diagnosis margi nyalo bedo late. To nitiere moko ma fetal hemoglobin margi duogo piny mapema kata mana gi 6 months. Nitiere ma wayudo kata gi 6 months. Ana wuon ase yudo jatuo man gi 26 years. Kore kwa yude gi sickle cell. Matiende ni fetal hemoglobin mare nen ga malo emomiyo ne konye mondo mi kik oyud rem mamalo kabisa mag sickle cell. Koro jomoko gi ok ne giongego. Ne gin ga goto ne giwinjo ga rem moro matin to gimuonyo pen kila mwacho ni to gidhi adhiya mbele. Erokamano ahinya. Aparo na kawo paro mabende ochol ka gi Chemotho mano obila. Iwacho ni luota kende moro. Tuo mar sickle cell en tuo madwaro care mathoth. Iwacho ni yena wach ni tuo ni dwaro pesa. Ko serikal oyie tuo ni mar mondo mi thieth mar bed nono. Mar ariyo, tuo mar sickle cell oken kuong, en gima nyalo mako ng'ata. Lastly, wawe jaro pogo jotuo mar sickle cell e dierwa. Bendo penjo jok mantiere manyalo golo remo mar mondo mi osir jok mantiere koda tuo no mar mondo mi odhi ogola. To kara mana kamano kela kara mana paro Eunice kara mana kwatiko chenro makama. Jip makare madaro mar mondo mi ijiw jogo kuma bende nitiere koda tuo mar sickle cell. Nikech mana kaka myths gi misconceptions wacho ni ok chop higni 5, ok chop higni 18, intiere koda higni 44. Jip man nyalo miyo gi to bende puonj machal nade masamore kaw kaka Eunice mano mar puonjo godo oganda. Ahero ga wachni gi Kisungu. Sickle cell has nothing on me. Tuo ringa ok nyal keta piny. In miketori piny kendi. Nikech tuo sickle cell en mana koka tuo mora minyalo yudo. Koka malaria, cancer, diabetes. Koro emanyiso ji tuo ringa ni nyaki kawe koko biro. Number 1, herri
herri kabisa. Kiseherori to koka inyalo dak gi tuo ni maber. Koka giwacho nyaki ilim daktari pile ka pile. Kawuono koka wa celebrate birthday nitie screening madhi nyime, koro kawuono kidwa ng'eyo status gi inyalo dhi Mama Lucy ka in Nairobi. Mama Lucy gibiro bedo gi screening kawuono. Ka in Kilifi County gitimo be screening. Kisumu be gitimo screening donge. Gitime nono kawuono. Kawuono itime nono. Kamwa celebrate. Gitime nono kawuono. Kendo nitie yath mar hydroxyurea mwawacho no. Koro gibiro gi syrup. Koro nitie a big launch matimore Kisumu kawuono. Gibiro launch mondo koro yadhni obed ochop ne nyithindo matindo. Nikech daktari Moses biro nyisi oyudo ga shida gi nyithindo matindo koka onyalo miyo gi hydroxyurea. Nikech nyathi matin ok nyal muonyo capsule no. Capsule no duong' ok nyal kalo ne nyathi matin. Koro mage gik macho ng'iri herri nikech kata ka tich oriembi man gi minyalo miyo nikech ng'ato ka ng'ato Nyasaye no mi gifts gi talent minyalo tiyogo mondo ine kok inyalo chiemo. To wach thieth manono nikech nitiere kata mana kaka obila Shemutho nawacho ni thieth tok bede manono nikech nengo yath. In kuom rajis de ng'injo kanyo ne unyalo kama tiyo gi 50,000 to mana yath e dwe achiel pok idhi kata hospital clinic pok orwaki kata mana samoro ketie ward. Koketie ward inyalo tiyo gi koka Nandino wacho pesa mang'eny ahinya inyalo kata tiyo gi over million achiel. Ne momeno wacho ni ukawo kumba mano insurance mar thieth. It's very important. Koka Peter no wacho. It's very kaito join support group. Support groups gikonyo. Nikech I sit in the board of the Mother Umbrella, which is the Sickle Cell Federation of Kenya. Watemo koko wanyalo mondo wakonji. But in kuma intie many kuma nitie sickle cell group. Nikech sickle cell groups gite gima biro timore Mother Umbrella biro konyo gi pesa. Tiyo gi kanye Eunice. Kinyis gini sickle cell group be yudo gi kanye. I'm a founder of one, Mara iluongo ni Sickle Cell Uhuru Trust, and kanyo wakonyo ga jonyuol nyithindo, especially jok man modongo kan maonge tich. Wamiyo gi skills, watrain gi, wapuonjo gi koka ginyalo konyore mondo iluongo nade mondo giyud gimoro matin ma ginyalo dak. Kwatiko Eunice, nyis gini yudo kanye kata mana ka in social media ibiro yudo wa Facebook Sickle Cell Uhuru Trust, Sickle Cell Federation of Kenya, Children's Sickle Cell Foundation. Yes. Nikech gin magi tetewa kata clinic madhi Ngong Road cha mar Oasis. Gin mana giketo nwa bei kata mar 300 mondo nini every Tuesday. Koro man clinic days, clinic mantie buti. Ko king'eyo inyalo gochona ibiro yudo wa social media. Yero kama na inya. In thulu mar miyo gi namba koso wan gi manye social media. 0788 94 17 18. Gibiro yudo wa. Yero kama na inya. Ka giyuda to gibiro yudo Peter kendo gibiro yudo daktari. Yero kama na inya. Peter kotiko wachni mogik debed nango. Wach mogik ma awacho kuom weche ma wawuoyo mpaka mag tuo mar tuo ringa. Screening kata testing ng'ato ka ng'ato otem mondo ng'e status ge mana kaka ineno kidhi hospital kata kudwa dak giwacho weche mag HIV sickle cell bende obede list mari ni adwa no dhi otim na ng'e status mara mae kwatimo to wabiro bedo gi yot mar mondo waduok piny kata kokudwa tieki to waduok piny nikech kama sani nyithindi nyuolo mang'eny kabisa to kendo bende kik ng'ato wachnu ni gini en mana joluo kende kure kidwa kendo kata kidwa no nyumi tidhie kabila moro mano ok ti sani nikech daktari bunyisi ka en gi jotuo mawuok e kabinde te ma e Kenya ka nikech en gene kido no sedhi kamora mora koro yo ma inyalo ng'eyo go en mana kidhi timo screening. Support group owacho jo kuonde wan e Baraka kama wadhiye e clinic nitiere support group to kamoro ka kamoro for example jo Bondo sani no nyisa ni gisechako support group jo Siaya to wa encourage ji
ni e clinics modhiego chak uru support group. Seche muse chako support group go tibro winju kendo ibro konyu e yo mayot. Koro an mago emanyalo medo to kod yath adherence. Kiki ikaw yath ma daktari omiyi tichaki medo gi nyaluo ma dadu omiyi dala idwar miyo nyathi achiel mae ihinyo nyathini. Ti kod yath ma daktari omiyi e osuptal seche midhi e klinik chande. Kik irew gi yadh nyaluo. To ka yadh nyaluo onyisi nothiedho sickle cell, duogi nyis daktari an nadhi dala to danwa omiya yath moro nikech ok wawach ni yedhego richo. Tie joma gikonyo to dwar daktari mondo onyisi ni kothiedho sickle cell watimne test kayudo ka onge tabro koni ni sickle cell orumo. Kata jolemo be kidhi e kanisa to nyisi no Nyasaye otimo hono koro ionge gi sickle cell. Duog ir daktari, nyis daktari daktari timna test. Daktari koyudo ka sickle cell orumo obo nyisi mna ni nitie jok maseneno ka daktari konegi notim ang'o koro we yath nikech ang'o ne samoro timne test nobedo misdiagnosed kara ng'ani ne na karia to onge gang'o gi sickle cell. Koro magi gik mowuoye. Nyaparo malewa inya. Daktari dani tieknwa aneno ka sa bende rumo mana mapiyo. Agwero kamano maduong' nyikwara Mugi Ajwang' ni topic ni en topic mantie. Koro kata waringo nwa waponde e sinking sand lakini en gima nitie. Koro twak makawuoni keloni ober ni oyao ogandawa wang' ogandawa ni mondo the best thing manyalo weugo ni watimuru gene screening. Samitimo gene screening awachoga nitiere slogan hashtag let's break the chain. The chain en ni wagol gine generation marwa obed ni mama na gi baba na kende manonyuolo nyathino. Kore generation marwa kik wabed godo nikech wakelo gigi sanie e yore mopogore. Wayudo gi mbui ka kulongo wakae wadisseminate e piny nyaka joma ntiere piny kacha mondo ng'eye. Ok wadwa ni mondo wa reduce the number of new sickle cell. Erokamano ahinya thuole mong'adowa kata kamano amor mar mondo mi ni uchopo ka umondo agwelo erokamano ahinya kuom puonj makare Daktari Moses Apela Eunice. Erokamano ahinya kanyakla koda Peter Ahago. Nyakor Mugi Ajwang' in bende nitiere koda ote mathoth. Geno maro ni puonj achiel ariyo adek mano nyalo somo ikaw. Samoro ka idonjo e chenro makama kanwa dhi nyime par ni kidhi e mbui magwa kata idonjo e Facebook idonjo kata mana e YouTube idoga chien ichak chakruok mar session kata mana interview makama ibro bedo kiyudo penjo mopogore misebedo kipenjo gi duoko mabende daktari nochiwo Eunice kanyakla kod Peter Ahago. Ina mar mumiatike gi kanyo dakika 33 tok saa 2 mano mar okinyi mabiro en chenro mar pok opogore. Okinyi makawuono pok makelo ni Nyakor Mugi Ajwang' en pok mar loso mwandu mopogore gi pien. Nadadho rawera moro ma osebedo katiyo e chiro ma Mwariro mantiere county ma Nairobi. Mane mawewu godo. Oritu masane.